Ndiga humbe ne olak kaka yor kowo jowuoth. Kata kamano, lony mar piny olonyo kon ndiga e sekta mar ngware. Achako riembo ndiga 2006. Nonwang'a tiyo Jua Kali, to Jua Kali ok ne chula maber. Kendo rwako apiko masani olak ei bombe kod gwenge. Ndiga ok ane ka apiko ditieke. Jo ndiga ni kanye? Bende moko pod nyono nyange. Ndika ni to ok wapiem gi ng'ato. Enena ni koro ndika ni inde kiwuok, japeng bende wuok, kila ng'ato timang'o oyud mare. E sigana makende, Millicent Adhiambo menyo jogo mapod oniano kendo timo tij ngware mar ndiga. Kete mana e Ramogi TV. Nyakura moge jwang machiegni odiochiengni ma kawuono chieng' Jumapil tarik 29 dweni mar 12 en Jumapil mogik mano mara ndalogi mag wacho ni Jumapil mogik mar higa mar 2024 to bende en Jumapil mokwongo e kindegi ma ntiere ndalo mag Christmas ka bende waluwo chenro ma kamagi nyakura moge jwang kamoro amora ma intie en gino mara ni bedo kod odiochieng' makare kata odiochiengi medo bedo ni eyo maber kamoro amora ma intiere. Arwakni machiegni e weche manyien mag migago e sani ma en saa 7 mar odiochieng' ka mondo moko ni gigo mwachoko ni e kinde ma sirkal kaachiel koda ka jopiny achiel nade okwako jopiny mathoth ma bende nyabedo kanyo ka penjre ni teko miteko go jopiny itime nang'o gi jok magi e kinde ma gigi duto bende koro biro. Sama kama nyakura moge jwang waiko ni mathoth koting'o matimore counties mag Kaluo kod matimore counties maoko bende ibed koda Kenya ka gigo to motelo ne weche manyien wawere ne thuond weche. Jatend piny William Ruto yuoro e alam e gweng' ma Konoin Bomet e Jumapil mogik mar higa 2024. The people of Nyanza must stop wasting their time but turn fully to support the President of the Republic. Moko kuom jotelo ma Migori okoni sirkal nyalo tiyo kata ka onge kweth maketo gi tesre. Sirkal medo yudo seyo kaluwore kod teko rowere ka kwedo timbe sirkal mosebedo ka medore thurka. Nyakura moge jwang machiegni bedo koda kae nyaka giko bedo ka katai kendo leno makamagi mag weche manyien yudo gi achiel kachiel kokalo e mbui meko duto te mag Ramogi TV kama ontie kata Ramogi TV e mbui mar Facebook Ramogi TV Kenya, e mbui mar YouTube Ramogi TV KE, e mbui mar Twitter kata mano mar X kanya ka sani nyaturi kodwa bende kokalo e mbui wa mano mar WhatsApp idhi kata tindo channel maro mar Ramogi TV to iyudo weche manyien go kaka gibiro ni achiel kachiel kako ng'ade gi kendo matucho kinde duto kata kodhi bedo ka wakelo ni weche manyien odiochiengni ma kawuono ibedo kora nyaka giko kata iye weche manyien nyinga Cleophas Watch jakisumo kanya kwaro mokewo nyaka sango machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto riwore kod oganda jo Kenya mamoko bende gi jo Kristo alam magi mobagi e county ma Bomet gwenge mago ma Koiwo mano yudore kanisa mar AIC e kinde alam mogik mar higani mar 2024. Ruto ojiwo kanisa mondo mi olemne piny Kenya kod sirkande kuom okenge mosegoyo e weche mag dongruok kod achiedh nade mosekalo e higani. Jatend piny ne otieno kod jotelo mawuok e county ma Bomet kod ma Migori e kinde alamno.
Tulianza mwaka huu tukiwa mipango yetu mingi haikuwa imeshika kasi, lakini leo mimi nafurahi ya kwamba tukisimama hapa Bomet, ile mpango tulikuwa nayo ya mambo ya masoko, sasa masoko 200 Kenya inajengwa, ikiwemo yenu ya Koiwa hapa. Tunamshukuru Mungu. Manyumba ambayo katika program yetu ya housing, saa hizi nyumba 1140 inaendelea, ikiwemo ya Bomet iko ndani yake. Na mimi nataka niwahakikishie tumepata soko hapa, tumepata shamba hapa Mogogosiek, tumepata Sotik, tumepata sehemu zingine, hizo pia tutaianzisha mwaka ujao. Tulikuwa na mpango ya vile ya kuzalisha chakula na kuendesha kilimo katika taifa letu la Kenya. Tunamshukuru Mungu, mwaka huu wa 2024 tulipata nyongeza ya mazao yetu pande zote. Mahindi ile tulikuwa tunaagiza, hatujaagiza mwaka huu kwa sababu Mungu ametubariki, wakulima wamezalisha mahindi ya kutosha. Ile miwa sukari tulikuwa tunaagiza mwaka huu, Mungu ametubarikia, tumezalisha sukari ya kutosha, hatujaagiza tena mwaka huu. Kamachelo moko kuom jotelo mag siasa mawuok e kaunti ma Migori osingone gibiro medo chiwo sir ne jatend piny William Ruto ka oloso e nyasi moro e kaunti ma Migori. Jaod bura machon Manyatike Eddie Kanyanga owacho ni itiyo kanyakla ma sirkal kod kweth makwedo sirkal kata makwedo piny owacho osekonyo dwoko piny liet mar siasa pachoka. Maen bang' jaod bura Masuna East Junet Mohamed nyocha owacho ni sirkand William Ruto nyalo tiyo maber ne jopiny kata maonge kweth makete tesre. Supporting the president of the Republic is a key issue that has been, bothering Luo Nyanza people. And I have to thank most sincerely to a person called Honorable Junet Mohamed for having come out clearly and say he's supporting the government and the president. That is key. The people of Nyanza must stop wasting their time, but turn fully to support the president of the Republic. Koke mago matimore kaunti ma Migori yana mondo medhiane kaunti ma Machakos kama jalup governor ma Machakos Francis Mwangagi oseyo sirkal kuom dhiyo kendo lal gi jopiny ka owacho kanyo ni en ataro mag chike mapachoka. Bende omedo seyo riwruoge makedo ratiro mag oganda kuom rem golo duondgi ewi meko ma itimo ne jopiny ka anyuola magi koro sani seyo mokalo ka gikadho e achiedh nade. Mwangangi bende okwedo weche mawachore ne sirkal kia jogo matimo timbe mag dhiyo jopiny kendo olero ni sirkal onego bede opara manyime e weche mag chwalo arita ne jopiny. Kuna vijana wamekuwa wakishikwa kwa streets na watu ambao wamevalia mask, na hiyo kumaanisha hawataki kuonekana, na serikali ikiulizwa kama ni askari wa serikali wanafanya hiyo kazi wanasema sio wao. Mkubwa wa criminal investigation akiulizwa anasema si watu wake. Watu wa intelligence wanasema sio wao. Kwa hivyo kama Wakenya tunasema kama serikali ihusiki basi hao ni wakora. Naona hawa ni kama wameshindwa na kazi, na ikiwa rais wa jamhuri na uko na vitengo vyote vya usalama ujui wa Kenya wamepotea, ili hali Kenya National Commission on Human Rights ambayo inalipwa na wananchi hawa na sisi wote wanasema wananchi wamepotea na wengine wameuliwa, lakini rais hajui, then we have every reason to say we are living in a very sad situation. Magawate morekar kanyo kamachelo jogo makino ratiro mag oganda e boma mana Nyuki koro dwaro mondo mi piny owacho kaachiel kod jatend piny William Ruto oketo kenge mag neno ni rowere mondhi kendo lal godo owe thuolo. Gikwedo chal ma kamae mano ka giwacho ni katiba mar piny Kenya chiwo ratiro mar arita makare kod ngima ne ogendni duto. E kindego gisingo mar riwore kod jowetegi mamoko e ng'anyo ma odiochieng' ma kiny chieng' utich mano mar kwedo tim makama mabende medo kelo ich wang' ne oganda jo Kenya.
Sisi kama wananchi, msipotuangalia sisi, nyinyi kama serikali, it is your duty to protect us as the citizens. Lakini sasa mnakuja hapa mnaanza kutushikashika, mnatuteka nyara, mnatupeleka sijui wapi, all in the name of what? Mnataka kutuuzia uoga. Na hivyo vile mnaendelea itazua mambo ambayo pia sisi kama Wakenya si ati tunataka, lakini the pressure is going to increase. Tunaelekea mwaka ingine na kama 2 years hivi ndivyo yenye tumeona watoto wenye wameuawa, hata wale hatujui kwenye wako ndio wengi. Saizi hata kila mzazi anakaa ameogofia tu maisha. Tunakaa tukipigiwa hata masimu. I being a victim of abduction. Nilichukuliwa na nyuki nikapelekwa Chaka. Wali tulikuwa wengi kwa hiyo gari yenye walinichukua. Singewahi labda patikana. Hata serikali ya mkoroni, serikali ya Kenyatta, serikali ya mzee Moi haikuwa inapigana na watoto. Nataka niulize rais wetu aje, kama hao watoto unaona wamefanya makosa, mbona usipawapeleke kotini in the due process of the law? Jodak ma Sangorota mayudore West Nyakach ma osebedo kod midhiero mar pi ma ikelo kod pong' mano mar nam Lolwe ma ng'ok ka duogo oko oyudo kony mar chiemo mopogore kowuok kuom jaod bura ma kaunti ma Kisumu Ruth Odinga kaka yo mar neno ni gin bende ok gidong' chien e dhialo nyasi mag sikuku. Ka oloso kod jofwambo e kinde pok mag chiemo ma kamago, Ruth oyango ni okang' ma kamano en mar konyo kedo kod tuoche ma thoro mako oganda kokalo kuom koso yudo chiemo makare ahinya to ne mine kaachiel koda ka nyithindo ma kinde duto ema bede opara manyime mar gamo tuoche e kinde midhiero mag pi. Ruth okwayo piny owacho mamalo mondo oket okenge mag ywayo kata mar yawo wang' aora ma Nyando, starting from uphill in Nandi, to ensure that it can be dredged as it used to be done, and also to ensure that during the period that there's no rains, we do mitigation. We should not just be reactive by bringing people food stuff when we can be able to make sure that those measures before the Soin Dam is built, that we still put in measures. Wakwayo migepe mamoko bende odonj mondo ngi kaka dikonywa e wechegi. E wech pi mosedaroni wan gi midhiero, waonge kuma dwachom kuom sechegi. Wakwayo sirikal bende odonjre kaka mama osetimo man, MCA marwa, mbunge, gavana, giwuog oko mondo ging'iwa ginewa kaka pi osetimo wa mwalo karka. Gima da wacho ni mondo keti mondo mi kik yo ma Sangorota Road room en ni wadwaro gabioning onego tim from Kong'ou to Sangorota, and dike bonego keti along River Miriu. Jagoro mongirore migao mar thieth Mary Mudhoni okwayo rowere mondo mi okony jonyuol e timo ndikruok mar okumba mar thieth mar SHA. Mudhoni manoloso e kaunti ma Kirinyaga koni thoth ji mapok odonjo e SHA gin ji ma hikgi oniang' kendo odak e gwenge malony pok ochopi ahinya. Kanyaka sani okoni owinjo nyamrerwa mag sirkal owuothie gwenge mano mar timo ndikruok ne ji ma ok nyal chopo e ute thieth. I want to appeal to the elite, and more so the people who are upcountry, the people who are with their loved ones. It is important you help your parents or your loved ones to register to the Social Health Authority. I want to appeal to the young people, the youth, and the people the civil servants who are upcountry, help our parents to register to the Social Health Authority. And should you be challenged yourself, our community health promoters are amongst us in the society. It would be important that you approach one so that you're able to be assisted. Equally, at the facility level, we have registration that is taking place throughout. Should you go to hospital and you have not registered, you will be registered instantly. Nokora mojon kama chelo bende warango kanyo ni jaod bura ma county ma Migori machon Denita Gati okwayo josiasa ma oyiere county ma Migori mondo were kod siasa ma omondo kendo giket maino e weche mag dongruok. E seche ma bende olando ni odhi duogo e laro kom mar senator e county ma Migori ka oromo higa mar 2027. Gati mane wuoyo e county ma Migori wacho ni koko mar siasa makinde ka kinde county ma Migori thiro dongruok.
Owacho ni oganda Jokuria mabende odaki kaunti ma Migori osedok chien e yore mag telo ka deber to gin bende dodewgi kod kata lemo mar seneta ka oromo yiero mabiro higa mar 2027. As a leader of this county, I'm here to really call upon our people of Migori to tone down. I want people of Migori County, the youth of Migori, to tone down on hatred, on hate, to tone down their rhetorics, to just tone down for the sake of development. I am a leader. Many of you know me, that as a leader, once there's that hatred and tension, there's no development that will prosper. I have seen a lot of division, even within members of parliament. I want to call upon members of parliament to unite. For 2 consecutive terms, we have not had a senator, we have not had a woman rep, we have not had a governor. How can you negotiate? How can you put your voice out? So it is just a common human rights issue, and I'm bringing it together. It is a common human rights issue that when we live together and we are talking on inclusivity, there are positions that generally out here you can see. And you can say, we are taking Senate, we are taking whatever, this other one can get this. We are talking about positions that our community can vote and they can be voted for. Nakuramoke Juang, Raila Amolo Odinga, maen jalar kom mar kuku mar tend riwruok mag pinje Afrika, AUC, oketo maino e chopo lek mare mar yudo lemono. Penjo en ni, bende osegoyo riti ne siasa mag Kenya? To bende, mosruok e kind jatend piny William Ruto kod Uhuru Kenyatta ne opoe koso lokruok mag siasa kata chal mar siasa en gima nie wi koke. Kawuono tudri gi jafwambo marwa Walter Nyambaga. Kawuono Jumapil, saa 1:30 odhiambo kokelo ni twak makende gi Raila Odinga manera Mugi TV. Mokwongo an nyiso ni okwaya gi jotelo madongo mag Afrika ni mondo atem kanyalo mondo adhi akony wach mar AU mondo waduoke ndara kuma ne joma nochake ni paro onego dhiye mar riwo piny Afrika mondo bedie gi sirikal achiel, mondo bedie yore mag ohala mondo yawre, yore mag wuoth bende olos mobed maber, yore mag pur, yore mag somo gi yore mag thieth. Ok inyal chung' bedo jatelo mar Afrika ka piny sirikal mamaru ok oriwo lwedo. Emomiyo sirikal ma Kenya ka nyicho riwo lwedo ni mondo adhi alar kom ma kuchecha. To mondo komo na wacho weche maricho ke Kenya ka. Ka nitie weche maricho to awacho awacha. Omiyo pod an kodu to kadhi kucha abiro temo bende mondo ane yore manyalo konyo jothuru. En ka ji odhi piem to nitie ng'ama nyalo loyo to ng'ama nyalo loyo. Ka olowa to wabiro yiene olowa maber koro oduwa e Kenya ka. To ka waloyo to wabiro donjo kuja mondo dhi wati. Nyakuramoke Juang, ne walidho ni alidha ibed gi siso mar winjo twak ma Walter Nyambaga dibedo ka kelo ni kanyo koromo saa 1:03 kauno chieng' Jumapil ka wabedo kodi ka achiel erokamano ahinya akale ote mokari adek kanyo mano twak madhibedo mara Raila Odinga, twak makende kod Ramogi TV odhiambo ma kawuono. Jal maluonga ka ni Jaber 0030 awacho ka ni entiere ka kendo oluwo chenro mar migango achiel kachiel. Nyajimo erokamano ahinya kuom kete kar kae chenro ni ka nitie Sylvia mabende wacho ni oluwo chenro achiel kachiel. Wacho ni Ramogi TV kono onego bed ni nitiere live e mbui mar Facebook kachiel koda ka mbui mar YouTube yudo wakati achiel kachiel ka Eve wacho winji maler ka nitiere Bondo Town. Jackie Merry Christmas to you all, watch and Happy New Year erokamano. Ruth Nethio Cheng wacho ni sirkand Ruto ni weche maga teko rowere nyara ng'enyie manade ni awuoro akwayo hawi maber ne joka Ochieng' Aduro ka gin Migori County gi joka Obondo ka gin Kisumu County. Nyasaye oritu gi ng'uono maber
awacho neno migago kantiero moja ina ko erokamano ahinya ka intiero kodwa kar kaja kwatho Jared Koga erokamano ahinya JB Comedian erokamano ahinya Sembo Republican jal maluongore kar kanyo wacho ni oluwe kar kae Jaber 030 kendo wacho ni Mose Woda Sheldon ka intiere chenro mar migago kendo luwo chenro kachiel Chris the Entertainer Happy New Year Ramogi TV team duto ka muntie jakwath Jared Koga erokamano ahinya kama wantie kodi kachiel Elvis Mark mabende luwo chenro achiel koda MC Jalamo mabende luwo chenro ni achiel kokalo e mbui mekwa duto te mag Ramogi TV erokamano ahinya kowacho ni mosna jo amoyo an jadolo maka Koga Kerubi Church Kanyadoto wakawiyo masane kaduogo mathoth pontiere kikni mabor. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Ninko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Happy 2025. Nyakwara mogejwa kamora mora mantie an kaka nyakochia gisali tukori luonga ni Joanna Rigi awisi a happy new year. Happy new year. Dial *860*413# to get Jingle Bells as your skiza tune. I brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu. What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids' content only on View Sasa. Machiegni kendo nyakura mogejwa ng'en moro mara nipodi kete kar ka e chenro ni mara migago ka wadhi nyime kod weche manyien. Kamachielo chopo lek dwaro kinda kata obedo ni obadho bede mathoth e yo. Odiochieng' ma kawuono wakelo ni sigana mar rawera moro ma wuodhe mar somo e mbalariany nokawo higni 10. Mae kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi oloso sigana mar Kevin Okumu manoloko ngimane kendo chiwo ranyisi ne gima ber nyaka timne kinda. Wawinjane. En mor mogundho mar ni ma odiochieng' mar sidho jopuonjre ogudu. Kata kamano ne Kevin Okumu ma ok en mana nyasi. Giko ochopo lek mare ma osekwak kod achiedh nade. E kinde ma japuonjre ochako sombe e mbalariany, geno mare en tieko tok higni 4. Chal makama opogore gi mano mar Kevin Okumu ma koro sidho gudu tok higni 10. Kevin Okumu noriwore kod mbalariany ma Kenyatta higa 2015 ka en gi higni 18 mar somo weche mag science in population health.
Kata kamano, dwe achiel tok chako sombe mbalarianyno, lek mare noduogo chung' mar ni nowito jonyuolne e masira mar apaya. Bang' wito jonyuol koro somo nobedo matek matin nikech koro naduogo adong' koro nyathi kich to kendo nan gi ting' mar kawo nyiminega. Koro naneno ni awe skul mondi matin mondo mi ang'i kaka nyithindo ariyo manyiri go somo. Koro kanyo mano bedo na challenge matin nikech koro nochuno mondo awe skunda tenge mondo mi adhi mbele gi puonjo nyithindo ka. Chal makama nochuno Kumu mondo chunre gi kawo ting' mar ng'ama ng'ongo kata kapok hike oromo. Noketo sombe yore kendo kawo ting' mar neno ni nyiminene odhi nyime gi sombgi. E kindego nochako timo tije lwedo kaka yorno mar yudo yuto manyalo sire kod anyuola mare. Bang' wito jonyuol ga bedo gi shida matindo go, to kata kamano nadonje tije moko. Nachako gi go mjengo kasomo bang' wito jonyuol nikech nochuna koro nasoma semester achiel maber. Koro semester mar ariyo no adhi awe skul nikech koro mondo mi akaw pesa mane sirikal miya mar HELB cha mondo akony go nyithindwa mane chien ka. Nadhi amiyo gi priority nikech ananeno ni at least asechopo kumoro anyalo ndiko mana barua ta we skul matin mondo amak lwet nyithindwa ka. Tok koso somo kuom thuolo mar higni 5, Okumu nodok dhi nyime gi sombe. Kata kamano, kaluwore gi pek mar yudo omenda mar siro sombe, nochuno many tich gi kambi moro, kamano yude thuolo mar tiyo tije kaka mag loso alwora makare kod luoko choche. Magi duto notimo kendo klas bende ne chuna ni nyaka odhiye. 2020 kaduogo tachaka bang' bedo oko higni 5, achaka duogo achaka call off kendo semester achiel kaluwore gi weche mag tich gi. Weche mag koso pesa. Koro amadhi amanyo tich gi kampuni ni. Koro kane giyie na anyalo tiyo tijno matin kata ne mshahara ne thin kamano, nadhi ayiego nikech at least nanyalo e class, anyalo nini bang' tich kasechopo aluoko chochego, apango class, aluoko hostels go, tanyalo ringa adhi asomo to kendo achaka duga ng'iyo chochego. Tatimo mate ka ochopo godhiambo tachaka medo kendo gi tija moro, auso ne nyithindo sweets oko kanyo mondo mi ayud kaka ayudo gimoro matin man bende anyalo oro ne nyithindwa ka dala tamba anyalo konyora go Nairobi ka weche mag chulo ot kod gik makamago. Okumu lero ni tijni okosebedo mayot kendo moko kuom jopuonjre osekete rang'iny mopogore ka gipenjo gimomiyo otimo tije machalo kamano. Tijwa ni moloyo ka in nyathi skul, nyathi university, isomo, jowadu neni kiluoko cho to ichaki somo, nitiere kaka gikawi, ok anyal luonge ni achaya ahinya, but nitiere kaka gikawi ka okech tijno gihero, tich ok en tich mayot mondo iyud nyathi skul masomo matimo digri to chako dhi e cho, iluoko negi hostels, ipango negi classes, iyweyo negi classes, igo dasta classes go. Ok en tich mayot ahinya, koro nitiere kaka negi ng'iya, nitie wang' moro ma negi ng'iya go ni ai to nyieni ma to jal mane ni. Kata kamano, tijni owacho ni osemako ne kama duong' kaluwore gi jogo mosemako lwete kendo weche makama ok nyal duoke chien. Thoth nyithi skul, nyithind university ok yiega tiyo tija bilagi. Kech owacho ni samoro yuto mar tijno tin, en tich molil, to kata kamano bang' wuoyo gi wuon kampuni ni wan waluonge ni mama, waluonge kaka minwa, nikech anyalo luonge ni minwa nikech ng'uono manomiya no. Koro kano yiena mar timo tijno adhi atima ma atieko. Koro kuom ng'uono manomiya gi chance manomiya mar somo no, agone erokamano kuma entie. Tija ni pod ok abi weyo nikech en ema en kode lweta. Abiro mana make amaka, adhi kode mana nyime nikech en emopidha to be en emopidho nyithindwa ka dala. Sani ok daweye kata bang' timo digri na ni pod abiro madhiego kata matin mayudo no ema mbe chieng' moro ne konya, nyaka Nyasaye ne konya kendo yawna yo ayude tich machielo. Tiyo e kinde ma ng'ato pod somo owacho ni ok osebedo gino mayot kendo odiechieng' ma kawuono kisidhe ogudu kuom tiyo matek. Okumu nigi mor ni giko ochopo lek mare kod mano mar jonyuol mage.
kuom janyuol na manose nindo. Amor kata ka gionge amor ni achopo lek mane gin go koda ni nitie chieng' moro ambe naso matieki. Koro kata ka odiochieng' ma kawuono ni an amor ni kuma gintie, kuma gininde gi kwe, to amor ni amek gi proud kumora amora ma gintie. Kata obedo ni wakawo higni 10, to kata kamano chunywa ok otho, chunya ok otho. Alam mare maduong' koro en yudo tich kaluwore gi gino mosomo e mbalariany kendo mondo dhi nyime gi siro nyithindgi ahinya to yor somo kod tich. En lekna kendo genona ni bang' yudo degree na ni Nyasaye bro yawona yo ma ayude tich moro madhi gi gima asomo ni, mondo mi an be ayude gimoro amak go lwet nyithindwa ka kod jodalawa ka, mondo mi akonygi, nikech nitie jaluw bang'a moro manok otimo maber ahinya e klas ne penjne mar klas 12 ka nitiere ng'ama winja manyalo mako lweta kendo ayude kumoro kendo amaki kadhi mondo mi ayude go gimoro manyalo konyogo nyithindwa go. Wuodh Kevin Okumu en ranyisi ni tich matek nyago lemo kata kaponi odeko. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Efi Nyakidi kuom sigana machalo kamano maduoko chuny kuom jogo bende ma ponono kawo higni mathoth e mbalariany kata kuonde mag tiegruok. Geno nitie kinda gi lamo ema nyalo tayi mitieki. Wadhi nyime kanyo wayudo ni moyo okwan ji 100 oseyang ni owito ngimagi okinyi ma kawuono e masira mar ndege mane otimore e kinde mane ndege no ne piyo e alap ma ndeke ma South Korea. Ndege matiyo e bwo jeru mano mani kod namba ndikruok mara 730 kod 800 noting'o jowuoth maromo 181 kendo no owuok e boma ma Bangkok, Thailand kochomo alap ndeke mano ma Muhan mayudore e piny South Korea. Ndege no ne otuomo korot e kinde mane wuok e alap ndeke kapok ne omako mach kendo ochako wang'. Gima dekel masira ni poko yangi nyaka sani ka jogo ma ochung'ne nego mach wacho ni nyalo bedo ni rach mano mar kor lwasi emane nyalo kelo masira machalo kamano. Ji mana yudo hinyruok osechwale ute thieth ka nonro matut pod medo mana dhi nyime. Nitie weche ma pod donjo kar kanyo kotenore kod sigana makamano mar masira mar ndege no motimore piny South Korea. Dakika 9 mokalo yangore ni kwan jogo mowito ngimagi osechopo 176. Mano ndege manoting'o ji 181. Mano kanyaka sani nitie kanyo kiwacho ni nitiere ji 2 mane otony, to nitie ji 3 ma pod olal nyaka sani poko yang ni gintiere kar kanyo. Mondo yud mathoth kotenore kod masira ni mar ndege ma South Korea, luwe Ramogi TV e mbui mekwa duto te mondo mi bed kod ng'eyo report ni kako wamedo yude kaka sa medo sudo. Wakwayo mondo mi Nyasaye oket chunygi duto kama okwe mago jogo mowito ngimagi, anyuola mowito jogi bende oyud hocho, jogo ma ohinyore ochang mapiyo. Nyakora Ramogi jwangi kanye makelo giko mag weche manyien. Odiochieng' ma kawuono e okang' ma saa 7. Odiochieng' ma kawuono en Jumapil mogik kidhi kanisa. Nyasaye mondo mi obed kodi kilemo odiochieng' manyoro bende ni kare. Jogo duto ma otudre koda e mbui wa duto te mag Ramogi TV ogonu erokamano ahinya kuom bedo koda e kinde gi nyaka jogo morno ote SMS mana en 3:690. Erokamano ahinya nakelnu weche manyien nyinga Cleophas Oluoch. Jakisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango oriti masane.